Machiegni, Migao mar somo e kaunti ma Siaya okwayo joma chunygi lendo mondo mi okony e tieko achiedh nade mar pi kod alwora mochido ma ochocho ngima jopuonjre e chenro mag somo e kauntino. Director mar TSC mar weche somo e sub-kaunti mar Arieda Stanley Shitanda owacho ni ng'eny sikunde onge kod pi gi chope moromo, gimomiyo jopuonjre kawo thuolo mathoth mar manyo pi kendo monogi somo e yo makare. Shitanda ne loso e sikund secondary maboi kama ne gichiwe tenge mag pi e sikunde mantiere miere e bwo chenro mar Lake Basin Water Sanitation and Hygiene in Schools and Communities. Ne gichiwo tenge maromo 30 mag lita 3,000 ne miere, tenge 6 mag lita 10,000 ne sikunde 3 e East Asembo Ward. We are normally concerned about two major issues. One basic issue about sanitation is water. And now that the Rotarians have donated 2 10,000-liter tanks to the school, I am sure it's going to take a long way to solve the water shortage problem in the institution, which to us is a very good thing. So we shall continue appealing to well-wishers and donors to continue supporting us so that at least we are able to alleviate the situation in the sub-county. We have a strategy in place to upscale this project all over Nyanza and all over Western Kenya. I've just said that we've begun here. We also want to do in other areas, but it will also depend on the cooperation and collaboration between the county governments, the CBOs in place, and the community. Adona kaw thuolo ni mondo agoyo kamano ne Rotary Club kaachiel kod dala rieko kuom chiwo mar choche ma gimiyonwa skunde wadek ma en skul maboi, Wera kod Luoro. Skunde wago oyudo dhoudi mag choche mag dhoudi aboro e skul ka skul, to kendo skunde wago oyudo tenge mag pi, tenge 2 mag ting'o lita 10,000. We are now self-sufficient in water and sanitation gi choche makora pani kadi beni mani giwani mwana nyithindo somo ya nyithindo okonyu koro mede rusomo matek mondo beni unembele ka jowadu beni eno mbele. Governor